Yeah, nitie two things to do with security. Gimanejo ko the issue of security or can security miwacho. Mano procedural security. Okay. Oh, so you don't know. So if we are dealing with law, one give procedural law and substance. The substance in that thing, opogore the procedure. Koro, iwinjo, awacho ni niya. Onge chieng ma police, kato mako mana ng'ato, IBC go dhi mana kaka witnesses. It is criminal act committed and it will be against the state and the agent of arrest is police. Kata in police, my officer was in the charge of police station or backup mulungi from somewhere, they get command. Koro kik ng'ato wach, marare, onge ng'ama nyalo wacho nwa ka ni biro to TV waka, to dwa wacho nwa no dwa wacho no ganda wa, ni wadwa vision ma Matiang'i. Mago vision ma kwa winji. Vision ma winjo is simple. Vision and vision winji, Sharon. Wan ka koganda. Anamka wan ka koganda. Nitie jo mosehinyo wa as a community ma ok bi wacho nwa ni dwa biro lando nwa wach ne ka mwa winji. Adwa koni ni jo wachiku itu namba 1. One vision mwang'iyo en ma oburo dingo terowa. Kato terowa kure en kure mwadhiye. Kuma pati wa mar ODM terowa mwadhiye. Maradek kuma wasewinjore sane wadhiye. Wa support president. Iwinjo ka president sane dhi kisigolo nyota. Mano pesa. Madhi konyo jowa. Nyose gole kuonde wa kendi biro med pesa. Because what our people want is money to in their pocket and money in their businesses. Koro mugi. Ana dwa nyiso jokanyana. Politics Bureau 2027. Kendo nyaka wabedu careful. Wan wasebedo oko mar sirikal ma ok wadhiye wuok oko mar sirikal. We jomoko bobede oko. Jowagi osebede sirikal mang'eny. We wabe wang' wabede uru. Wayude. Nikech mae sawa. Naneno ka jomoko gin gima gitimo gipingo mana ministers wa momiwa. No miwa mbadika. At least waneno ka nderni moko pesa obeda allocated. Some no miwa budget chair one go atandi. One and a few things madhi mbele. One gi minister mar energy. Ni neno kaka rachuonyo. Nyo ngane wanda yogo e kambi ndala riyo kirwako no last mile kendo nitie kuonde mwadwa no medie ni gidwani wawuog wadhi baba kidi mondo wadonge mudho wasikni wan gi deri maricho richo waonge gi pi and the rest omera ke sedhi kama Matiang'i be makuro we chando jowa Sharon mokwongo adwago no erokamano kuom luonga e studio